Oimore nyikwara Mugiro kama na nyakum kitera Mugi TV kaune wangsae chenro maro imore weche ng'eny dala kae kabisa ng'eni weche biro sibe katimore abro nyisu gi mosebedo katimore pachoka kaso wabro dhi mbele gi chenro marwa ni Belinda Dhiambo ntiere koda kae ndi nyarige makala ka jaloko marwa anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawan have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, the Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum. With jodito magodi ya modonje sirikal bang jatend piny William Ruto walo Mbadi, Joho Wandai kod Oparanya ne bedo jotend migepe. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform. Jotend migepe manyien omi ting' mar loyo midhiero ma okwako Kenya ka jatend piny William Ruto bende osingo jiwo yore mag kedo gi mibadhi. To yudo ka koro obila to kata jogo mang'anyo lokore gi jofuambo kendo gimayo jofuambo girodho jofuambo. Sirikal kod migepe mopogore mag sirikal koting'o polis osebedo ka ng'iyo jo media kaka jowasigu. Jofuambo weche kawuono bago ng'anyo kaseyo yo ma sirikal osetemo thirogo chenro mag fuambo gi keyo e pacho ka. Bas, jatend piny Kenya William Ruto gwelo jotend migepe 10 kendo chwalo kwan jotend migepe ma osegwel nyaka koro 20. Igwelo makamano jatend piny no nywando jodito 4 mag duond bura mar ODM e lemo madito mag sirikal. Jatend piny ogwelo jakom ODM John Mbadi e lemo mar omenda, jatend kweth jood bura manoko Opio Wandai e lemo mar teko, ka jalupo gai mar ODM Hassan Joho gi Wycliffe Oparanya bendo milemo. Chris Owino miwaler mar wachni. Ndalo auchiel bang' gwelo jotend migepe 10 e buch tend migepe mare manyien, jatend piny William Ruto ogwelo jotend migepe mamoko 10 kendo chwalo kwan jotend migepe nyaka 20. I have nominated the following persons for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. E tielo mar 2 mar gwelo jotend migepe, Ruto otieko weche mosebedo ka fuong'ore e wi loso piny owacho mar Barwabar bang' gwelo jotend migepe 4 kowuok e duond bura mar ODM. Josiasa mag ODM ma hapgi oleng'ore gin jatend kweth jood bura manok Opio Wandai madhi tolo ne migawo mar teko, jakom duond bura mar ODM John Mbadi makoro nigi ting' mar chiero uchumi ma pacho kae, Ali Hassan Joho madhi telo ne migawo mar weche mag nam ka achiel kod mwandu manie bwolo. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, Salim Mvuria Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry, Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife, the Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum. Governor machon Makakamega kendo jalup ogai mar ODM Wycliffe Ambesa Oparanya dichung' ni migawo mar riwruoge saga poni od bura opuodhe. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection. The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. Jatend piny bende ogwelo jatend migawo machon mar wuoth Kipchumba Murkomen e lemo mar rowere kod tuke, jatend migawo machon mar ohala Rebecca Miano koro dhi konyo piny Kenya e ywayo jolimbe mathoth e okenge mar tego siling mar Kenya. The Honorable Justin Bidan Njoka Muturi, Ministry of Public Service and Human Capital Development. Attorney General machon Justin Bidan Muturi oduogo e sirikal
e lemo ma jotich mag sirikal e kinde ma Alfred Mutua to koro dhi telo ne jotich kaachiel gi Salim Voria ma dhi telo ne migawo mar ohala. Sura manyien e buch tend migepe en Stella Langat ma pod ne lemo mar kido kod timbe oganda. Madam Stella Soy Langat, Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage. E twak mare, Ruto onyiso geno mare ni chuogo migepe monywando josiasa mag ODM dhi konyo piny Kenya e goyo okang' e chenro mag dongruok kaachiel gi riwo ogendni duto ma pacho kae. I know and I understand acutely the huge expectation of the people of Kenya on me and this administration. And I equally understand that responsibility can be made easier if we work together as a nation. And as I said, the opportunity we have to work together across political lines, across different divisions, is much more greater than the challenge and the crisis we have in our hands. Jatend piny bende osingo madhi nyime kod timo lalruok gi jotelo mawuok e riwruoge mag siasa mopogore opogore e chwalo piny Kenya mbele. I take this opportunity to express my appreciation for their commitment and reiterate my pledge to engage alongside them in a national conversation that is inclusive, citizen-centered, and aimed at consolidating and accelerating the actualization of inclusive growth and national transformation. Ne opako jotelo mag siasa mane oketo tenge chung' magi mag siasa kendo yie mar goyo mbaka e wi midhiero mochomo piny Kenya e kindeni. Their willingness to set aside partisan positions and interests in order to join a visionary partnership for the radical transformation of Kenya is a historic gesture of their patriotism. Okang' makamano koro yango ni jotend migepe 12 mane oteng' lwetgi mogo ok dhi duogo e sirikal. Jotend migepe go gin Profesa Juguna Ndung'u mar omenda, Moses Kuria mar chenro mag sirikal, Eliud Owalo mar tudruok, Mithika Linturi mar pur, Simon Chelugui mar riwruoge saga, Aisha Juma mar kido kod timbe oganda, Ababu na mama mar tuke, Susan Nahumicha mar thieth, Ezekiel Mashogu mar somo, Penina Malonza mar pinje mag Afrika ma ugwe kod Zakaria Njeru mar weche mag pi. Kata kamano, jatend piny pod nigi thuolo mar gwelo jotend migepe 2 kaluwore ni chik omiye thuolo mar gwelo jotend migepe e kinda 14 kod 22. I am still working on the other pending nominees and I will be announcing them shortly. Nyakwaramogi jodongo ne ogoyo ngero ni piny jalworore higni 11 bang' oganda jo Kenya goyo riti ne piny owacho mar Barwabar. Piny Kenya ochomo kendo kama dhi bedo kod piny owacho mar Barwabar bang' jatend piny William Ruto gwelo josiasa mag ODM e piny owacho mare. Chris Oino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto koro singo mar kelo lokruok e moko kuom chike ma pacho kae ndi kaka yo mar kedo kod mibadhi mokwako chenro mag sirikal. Kane oloso kod jofwambo, Ruto yango ni sirikande dhi neno ni oket lokruok e chik marito joma chiwo ne sirikal maling'ling e wi mibadhi kata njore mondo ka joma kamago mimich kod arita kaka yo mar jiwo oganda mathoth mondo gol report e wi mibadhi. Simprose Okinda ni kod ler mar wachni. Okang' machielo jatend piny William Ruto ochako keto singo mar kedo kod chin mibadhi mathiro chenro mag sirikal kaka wuono lero moko kuom chike ma sirikal mare dhi neno ni oloki mar rido chenro mar kedo gi mibadhi. E twak mare jatend piny osingo mar tere od bura paro mar keto lokruok e chik matayo kaka itiyo gi neno e buche ma iyalo mano midendo ni Evidence Act.
Chik machielo mar tayo kenge ma iluwo e yalo buche kata Criminal Procedure Code e kind lokruok mamoko mondo ruch chenro mag nono kod kumo joma oyud kod ketho mag mibadhi kata njore motenore kod ochumi. I will be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases and provide for their conclusion within 6 months. Ruto bende yango ni doho nyaka koro bichiw thuolo ma owinjore kawo yalo buche kendo land ne jopiny kaka yor neno ni buche mag mibadhi iyalo aruya. While fully respecting the independence of the national justice, law and order institutions and pursuant to a commitment to consult and collaborate in leveraging their institutional capabilities in effective, expeditious, and conclusive investigations in respect of all active cases, it is essential for these institutions to provide a time frame to the people of Kenya, because that is what the people of Kenya want, within which proceedings shall be concluded, and the same timelines clearly communicated. Jatend piny bende olero ni sirikal mare dhi keto maino e chiwo arita makare kendo chiwo mich ne jogo machiwo maling'ling ne sirikal e wi mibadhi kata njore koluwo keto lokruok e chik mar keto arita makare ne joma chiwo maling'ling ne sirikal midendo ni Witness Protection Act. We shall also be proposing amendments to the Witness Protection Act to overhaul the statutory and institutional framework to protect and incentivize whistleblowers and enhance witness protection, making it easier and safer for citizens to come forward and report corruption as well as other criminal activities. Ruto bende okelo singo mar neno ni oket lokruok e chik matayo chenro mag tiyo kod omenda mag sirikal kata Public Management Finance Act mar kedo kod mibadhi e nyiewo mwandu mag sirikal kata procurement. Chenro mageto chuogo chenro mar lony manyasani mibiro tigo de nyiewo mwandu mag sirikal duto e dweche 6 mabiro. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform which gives open, real-time and end-to-end public visibility of public procurement from advertisement to award of contract and to whom it is awarded and what amount. Ruto lero ni sirikal wito omenda maromo bilion 400 higa ka higa e duoko osuru ahinya mar VAT. Chenro molero ni time mudho kendo kelo lal mathoth ne ochumi e pacho ka. Ruto lero ni gibiro tiyo kod od bura mamalo mar loso lai makare maneno ni chenro mar duoko osuru mag VAT otim maler. Within 90 days, I will be working with Parliament to provide a legislative and regulatory framework to make this process transparent, open, and accountable, with a view to reducing this huge public expenditure. Wer mar kedo gi mibadhi osebed ka iwero kod sirikande madonjo kendo madhi. Geno en singo ma jatend piny oketo kawuono biro timre kendo reso jopiny kuom wito omenda mathoth ne mibadhi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto walo moko kuom jodito mag ODM e lemo mar bedo jotend migepe e lendo manogolo kawuono ka ogeto kelo oganda jo Kenya kanyakla. Jotelogo ni kod lony mopogore opogore osebedo ka dhiro sirikal mondo ti makare ne jopiny. Gin lony mage ma gin go manyalo konyogo e kelo lokruok e pacho kae poni od bura puodhogi. George Bati kolonwa nonro mag jotend ODM mowal ni bedo jotend migepe. Kaka okang' mar chako loso sirikal ma iye lach kendo mageto kelo Kenya kanyakla, jatend piny William Ruto walo moko kuom jodito mag duond bura mar ODM ne lemo mag bedo jotend migepe. Jotelo mowalo ting'o jalup jatend ODM Wycliffe Oparanya ma bende nobedo jatend migao, Ali Hassan Joho kod John Mbadi ma duto nosebedo jalup jotend migepe, kama na jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi kende ma pok obedo e lemo mar tend migao moro amora kendo poni od bura puodhe ma dhi bedo thuolo mare mokwongo e bedo e buch jotend migepe. Motelo ne welo mare kawuono ne lemo mar bedo jatend migao mar riwruoge saga e pacho kae piny owacho mageto kelo kanyakla oganda jo Kenya ma jatend piny William Ruto sani koro loso. Wycliffe Oparanya manodonjo e siasa higa mar 2002 kaka jaod bura ma Wotere
ne osebedo lemo mar jatend migao e kinde 2008 nyaka 2013 kane obedo jatend migao mar dongruok kod lek ma idendo ni Vision 2030 e kinde telo mar Barua Bar manobedo e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod manen jatend piny mosenindo Mwai Kibaki tok tulo manomuoch e pacho kae tok yiero ma 2007. Oparanya ma nyaka sani en jalup jatend duond bura mar ODM bende ne obedo gavana mokwongo mar kaunti ma Kakamega kuom higni 10 kendo en gi lony e weche mag goyo kwano. Bang' yombe yiero mar kar chung' bura ma Kisauni e yiero mar 2007 kendo bang' ODM donjo e winjruok kod PNU mar loso sirikal mar Barua Bar, Ali Hassan Joho masani koro wal ne lemo mar bedo jatend migao mar weche mag mwandu mawuok e bwolo kod dongruok mag ohala mag nam ataro kod nembe mamoko ne oyier kaka jalup jatend migao mar weche mag wuoth, lemo manomako kochakore higa mar 2012 nyaka 2013 e bwo sirikal mar Barua Bar kane pok odhi olaro kom mar gavana mar kaunti ma Mombasa, kom manoloyo kendo obedo e komno kuom thuolo mar higni 10. Nyaka sani, Joho en jalup jatend duond bura mar ODM. E kindeno mar sirikal mar Barua Bar manochuogo apisi mar Prime Minister bende mane hap John Mbadi oleng'ore e kinde manoyiere kaka jalup jatend migao e apisi mar Prime Minister. Poni welo mare kaka jatend migao mar omenda opwodhi kod od bura, Mbadi biro bedo jaluo mokwongo bedo jatend migao mar omenda e sigana mar piny Kenya. Motelo ne welo mare, Mbadi mosebedo kod lony e weche mag siasa nyaka ne odonje od bura higa mar 2007. En jalony e weche mag omenda kendo en kod masters e weche mag omenda kopogore kod lony moseyudo e komiti mopogore opogore mag od bura. Kanyaka e welo mare odiochieng' ma kawuono ne migao mar omenda, Mbadi en jakom mar duond bura mar ODM kendo en jakom mar komiti ma ochung' ne ng'iyo kaka mwandu jopiny tiyo e od bura mamalo midendo ni PAC. E listi mar jomowal ne lemo mar bedo jotend migepe bende oting'o jaod bura ma Ugunja James Opiyo Wandayi kendo jatend kweth manok e od bura mamalo ma koro wal ne migao mar teko. Poni opwodhe ma dhi bedo thuolo mokwongo ma Wandayi bede e buch jotend migepe. Wandayi ma bende en jatelo mochung' ne weche mag siasa e duond bura mar ODM kendo en gi lony e weche mag pur. Bang' welo makamano, wang' koro ng'iyo jotelogo mosebedo kasundo jatend piny William Ruto kod piny owacho mare mondo tim makare ne oganda jo Kenya kaka gibiro tayo chenro maggi mar kelo lokruok. Poni opwodhgi ma gikawo lemo mag bedo jotend migepe e lemo ma koro walgie. George Bati, Ramogi TV. Duond bura mar ODM koro ni kama deny tok jotelo madito e duond bura no yudo gwelo mag donje piny owacho mar Kenya Kwanza. Okang' mano nyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jolony mag siasa ma pacho kaendi. Jafwambo marwa Eric Owenga nigi ler mar wachni. E tielo mar ariyo e yango jatend migepe e piny owacho mare, jatend piny William Ruto omonjo duond bura mar ODM gi teko modhuro kendo chiwo tich ne jodito mage. Kae jakom mar ODM John Mbadi, jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi duto ywayo machiegni mar tiyo kode. Jatend piny Ruto bang' ywayo machiegni Wandayi gi Mbadi nodhi nyime kendo gamo jolup ogai mar ODM ariyo mano Wycliffe Oparanya gi Hassan Joho. To okang' mar ywayo jotend ODM ni nyiso ang'o ne duond bura maduong' mar ODM? Kamukete ODM en koro ODM obete sirikal gi sindane ariyo. Samo obete sirikal gi sindane ariyo adona par ni jikwara monge juang ni siasa gi kisungo wacho ni it is the advantage of distributing the cost and benefits of public policy. Adoni wapar mano. Gimomiyo iloso duond od bura en ni mondo ibed gi advantage mar distributing the cost and benefits of public policy. Sama koro ODM oyudo thuolo mar distributing the cost and benefits of public policy, to en gi thuolo mar tegore owuon unless ni en owuon kaka chama wiyo wil gi gimo onego otim ne jopiny. ODM ma bende en achiel kuom duond buche mag Azimio nigi kwan mar romo jod bura 89 kendo mano kete bedo duond bura ma idewo mokalo thuru ka. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka osebedo ka kwedo mokalo par mar Azimio tiyo gi piny owacho, to okang' ma kawuono to keto Kalonzo gi lange kanye. Kalonzo now is just going to do what he's always done when he's been in a political marriage with Raila. He'll have now to go to the opposition, take sides with Martha Karua, Eugene Wamalwa and that brigade, and now they're going to be the new opposition without Raila. Azimio substantively norumo duma igamokalo duma rapar samano tiko wach mar Nadco. Nikech ko wuok e Nadco tinyalo paro ni mokwongo ne nitiere kweth mag Azimio mano tamore siro wach Nadco lwedo. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna nyomako chung' motegno ni onge jatend Azimio kata ODM mabiro dhi tiyo gi piny owacho. To jatelo makamano biro mana chung' kendo wuon.
Weche mabende nosir lwedo gi jatend ODM Raila Odinga manolero ni en ochung' kod dwaro mar jopiny ahinya to rowere. Kata kamano, liet mar siasa podi medo luwo jatend piny William Ruto ka jotelo chiwo paro ma opogore kama moko bende dhire oko. Gima jojinsi gore en gidwaro mondo lokruok obedie mondo ng'ato kiketi kom telo to bed ng'ano man gi rieko mopimre kod gima dhi timo. Koro wacho kama wadag wachno. Raila giro nego dongi opposition gidhi mbele wach ma opposing check putting government on check. To kuonde ma ODM otele governor onego bed ni gin ma gichako gitelo kod ranyisi. Koro bro chuno jotelo 4 mag ODM ma Ruto ogwelogo ma bende ni kod lemo e od bura gi chama mar ODM mondo gwe tao ponono ni ibro puodhgi kod od bura. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Koro paro mopogore onyiedhore kuom jopiny e wi gwelo mar jotend migepe tielo mar 2 bang' jatend piny Kenya gwelo moko kuom jokanyo mag ODM e lemo mag jotend migepe kama oting'o lemo mar migao mar omenda e kind mamoko. Millicent Adhiambo noloso gi jopiny. Jopiny kodong' chien e chiwo pachgi e wi gwelo mar jotend migepe e kaunti ma Kisumu. Moko kuom jopiny opuoyo gwelo mar John Mbadi kaka jatend migao mar omenda e kinde mamoko tok mor gi gwelo mamoko. Wan kaka jo Senate wan wa mor ni waneno ni ka National Treasury omi John Mbadi. John Mbadi is accounted by profession. Aneno kopi wenda ibo mi gimoro kanyo mago joma nyalo ran Kenya. To wawacho ni kata bedo ni wamor gi positions momi jowago. Nitiere few individuals mantiere in that cabinet ma ok morwa. Korka Murkomen kato kwa moro goro kaka Gen Zs nikech kaje to inyo kabisa ke sports kae wabiro ne sports kae ok bedo kabisa kaka kumomie no yiki jaduong dhi kanye sports ke jaduong motiyo kanya kaka gigi ba Gen Z dwaro wambe dwani obed gi power matin kaka wanyama chaka ndi sports obiyo kada ka mariga chanyo kada mariga youth wanya tiyo kodwa e county ma Homa Bay mor ne okwako chuny moko kuom jopiny kod MCAs e wi gwelo mar Kaka ne Kenya yudo uhuru pok noyudo minister mar finance Bachalo duok yes wan warwako nikech be onge piny minyalo ger gi dhao piny mora mora igero gi wuoyo akwayi mbade ni sani koro corruption ok wadwar winjo wadwa ni corruption nitieki mondo pesa momi ma wachoko go chuchwa otino kaka oganda mar jo Kenya. MCAs ma Homa Bay bende ochiwo pachgi e wi gwelo ma otim kod jatend piny William Ruto. Wamor kabisa kendo wagoyo erokamano ne Right Honorable Raila Amolo Odinga man gi chuny kendo geno kuom Honorable John Mbadi moneno ni aber mondo oter nyinge kendo ker mar Kenya be wachako go nero kamano kuom puodho nyingno. Kae kaunti ma Siaya okang' ma jatend piny kiko jokanyo mag ODM e lemo mag jotend migepe okelo paro mopogore kae seche mamor ne okwako bomano kod gwenge ma Ugunja kotenore kod gwelo mar jaod bura makono Opiyo Wandayi e lemo mar teko. Dhi chuno jomoko ni mondo we MP position manyocha gintiere to gibedo ministers. My question is, after some time, gimoro be otokea kaka nyocha otokea mo riembgi. See, they are going to lose, surely. So weche mag tayo ganda yore maber mondo jobed gi duol kokalo kuom joma ne giyiero ka nitie kata mane od bura ka pingo kendo ka kwedo kata ka nono maber gimonego bed ni timo dhi bedo gi nyaw kabisa. Nyiso ni Ruto ne ketho nwasa. Ok ne omino gima otimo. Koro miyo kata ka ng'anyo biro dhi mbele Kenya, msalaba no nobed mar Ruto. E kaunti ma Migori, Mombasa, kod kar chung' od bura ma Kibra e Nairobi, jopiny ochiwo pachgi ka gilero gino magirwako e wi gwelo ma otime tend migepe ma pacho ka. Kae kaunti ma Migori, jodak orwako gwelo mag jokanyo mag ODM, e lemo mag jotend migepe kod jatend piny Kenya William Ruto, gi nyasi mar mor kamoting'o John Mbadi kaka jatend migao mar omenda, gino magiwacho ni en hawi maduong' ne oganda Luo. Ruto gara ilero kamano kuom miyo Mbadi gini nyaka jopiny chakre pok obiro Nyanza ka. Mae mokwongo, mae mochakore. Wan kaka jo Migori duto te dhano mor ka ywech dong kamano. Wan kaka jo ODM ok wadonjo e sirikal ni Ruto oparowa nikech wasebedo ka wago koko. Hapana. Wadonjo kae nikech wan gi qualifications. Mar ariyo, katiba ma wagore ne katiba mar 2010 wacho ni kiloso sirikal nyaka bed gi kido te mag jopiny. Millicent Adhiambo,
Ramogi TV. Riwruok moro mong'ere kaka Kenya Bora Tuitakayo Citizens Union ochwalo kwayo doho mondo mi ogai mar doho osir chenro mar loso pend chik manyien mayiene oganda jo Kenya golo apisi jatend piny Kenya kod jalupne. Giwacho ni od bura man kod teko ok nyal golo jotelo ariyogo e apisi kaluwore gi kwan mamalo mar jo od bura ma siro sirkal kata obedo ni jotelogo osirem luwo chike. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. E kinde ma kweth bura pod medo bago ng'anye pachoka kasio sirkal kuom rem tiyo makare kendo luwo chike ma pachoka, riwruok mar Kenya Bora Tuitakayo Citizens Union ochwalo kwayo e doho mondo mi ogai mar doho los pend chik moro manyalo miyo gana jo Kenya teko mar golo apisi jatend piny Kenya kaachiel gi jalupne. If they are found guilty of violating the constitution, they must be removed from office and the term of their presidency terminated by the people of Kenya by exercising their Article 1 power directly, because Parliament cannot be expected to impeach them. Because Parliament has ceased to be a watchdog, it has become a lapdog. Gise otend William Ruto kuom diyo ganda jo Kenya kendo rito nyaka bang' ng'anyo eka giwit kucha chike moko madiyo ganda jo Kenya machalo kaka paro mar chik mar omenda mag 2024 mano omiyo ganda mathoth yudo hinyruok ka moko wito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro makamano. We also thank our doctors and medics, our journalists, lawyers, our volunteers, and all who supported the peaceful demos. We, as KBT, mourn our fellow citizens who were killed by government agents for exercising their Article 37 rights. Giwacho ni nyaka ne gikaw telo jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne osirem luwo chike nyadi 31 kendo rocho chike 14 mapachoka ka oganda jo Kenya inego yo magalagala ataro mar chike mathurka. President Ruto and Deputy President Rigathi Gachagua have jointly and individually violated and failed to uphold the constitution and laws of Kenya in more than 31 instances. The violations are across all the first 14 chapters of our constitution. Gidwaro mondo mi doho loso put mar jong'ad bura bich motegno mabiro winjo kwayo margi mar chugo chik ma jopiny nyalo tiyogo mar golo jotelo go apisi. Kenya Bora Tuitakayo has therefore asked the Chief Justice to empanel a 5-judge bench to determine these matters and grant the people of Kenya a referendum to impeach the 2 state officers who have violated the constitution. Bende gidwaro mondo mi counties duto 47 mapachoka ochuo committees mabiro puonjo ganda ewi chik manyien magidwaro mondo mi ochuogino ka bende gikwo ganda jo Kenya mondo riw paro makamalwedo. And this battle we are taking to High Court is not going to be lost, it's going to be won. For me, I'm already calling people, telling them to set up referendum committees because we are ready. And we are not here because we are just here to give press statement. It is going to rain, and even if the media is here, it's going to rain on you. And this rainfall is coming by October. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Bas wadhi yoro machuoka nendo ka pachuse ore ari adeka uchiel nono ka makamu ka ni Kisumo kanyo wacho ni gima Ruto timono is the best choice in the world. Okay. Ramogi TV mind your wino janabi kani oyani Masai gima Ruto chako no to ber to jok moko ntiere moduoko makaka Kindiki ma ok wadwar. Ramogi mind your wino kamen molo mar gode wacho ni jakomo bed moso ikre ni yiero mar higa mar 2027 jopiny dhi medo hinyore kaluwore ni koro onge ng'ama dhi keto sirkal tesre. Okay, wadhi e yue moro machuok oduogo to god gi baka moro mobro goyo e buch jopiny. Mheshimiwa Mark Nyamita jaod bura ma Uriri osedonjo ka indie kendo Mheshimiwa Anthony Oluoch jaod bura ma Mathare bende osedonjo ka koro dawinja ni to ODM koro nie sirkal kosoyo mane mbaka mwadhi goyo e buch jopiny lakini sani wadhi e yueyo waduogi weche mang'eny manyien pod timore dala ka.
jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaneno ka ote magu pod donjo ka endi Dr. MJ Okumu Wodogonja wacho ni opuoyo gwelo mar jaod bura mare James Opio Wandai ne lemo mar migao mar teko John Mbadi ne migao mar omenda to kod jodito duto mag ODM moyudo lemo e sirikal. Bende en puoch ne jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga kuom neno matut kendo neno ni oganda Luo bende oyudo thuolo mag tiyo e migepe sirikal mabiro konyo kaluo. Mano Dr. MJ Okumu Wodogonja. Erokamano wadhiane mbele gi mbaka ni koro jofwambo mapacho ka endi e counties mopogore opogore ne obago ng'anyo mag kwedo kaka obila kod sirikal osebedo ka tiyo kodgi e tijegi. Giseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jofwambo e kinde ng'anyo. Ne gichwalo ng'ur margi ne od bura, tend obila kod apisi migao mar tudruok. Cleophas Oluoch nene kanyo. Ng'anyo mar jofwambo ne otimore e gwenge mopogore opogore pacho kae. E okinyi ma kawuono, jofwambo ne ochokore mano mar golo duondgi kanyakla kendo ka gikwero yo ma obila osebedo karakore kodgi e kinde ng'anyo. E kaunti ma Nairobi, jofwambo ne onyiso ichwang' margi kod dwachgi. Mokadho ni jofwambo duto e pacho ka owuok oko ka ging'iso sirikal kendo gi piny mangima ni jofwambo osebedo ka winjo matek. Jofwambo osebedo ka tiyo kuom ndalo mathoth ka ging'iyo weche mag ng'anyo. To yudo ka koro obila to kata jogo mang'anyo lokore gi jofwambo kendo gimayo jofwambo, girodho jofwambo. Jowetewa moko bende ntiere manigoyo
kodhi mondo omeny ne jopiny gik matimore. To mana kaka iwinjo ka jowete wasebet kawacho ni be sirikal osebet kadiyowa kabisa, gigochonwa ni gibiro mayowa kata leseni mar nyiso ji gik matimore. Nwawuok oko mar ng'anyo mondo miwa thuolo ma katiba omiyowa mano mar tiyo tijwa yo makare. Owacho ni samo obila tiyo tijgi, giwe wan bo watim tijwa. To tijgi jok monjo bende gore go gin jok mosekoso, kata mana ng'ama okoso kunji negi, ok owinji go mihiny, ikuongi tere doho mondi. Koro adwa kwero matek mokadho, tiyo matek gi teko mathoth mobiro sebedo go ka tiyo godo. Temoko gisiemoa ni kik wameny ne jopiny gik matimore. En ang'o mipando mok dwa ni jopiny ong'e? Mane penjo maduong' ahinya. Machielo, wasebedo kwa comply atamalo 100 mana 100%. To ka comply gi broadcasting gi programming codes mara ng'o momiyo CA ndiko barua to ging'iso wa makosa ma wasetimo. Koro gimomiyo ne wawuok kawuono en mar kwedo gik machalo wanyalo wacho ni ne wawuok oko mar kwedo gigo machalo bilagi. Ok wadwa censorship, mane gima watemo wacho. E kinde ma bende watimo tijewa, wakwayo mondo obila oluw chik mana kaka wan bende wawuok oko kawuono. Apani ng'anyo ma kawuono nobedo ng'anyo ma peaceful kabisa. Riwruok ma jofwambo ma Kisumu mong'ere kaka Kisumu Journalist Network kaachiel kod moko kuom jofwambo e boma ma Kisumu ne owuok oko kiny ma kawuono e kar romgi mano mar ng'anyo ka gikwedo mokalo teko mathoth ma obila osebedo ka tiyo godo kuom jofwambo. Wacho ni media chalo kaka kiyo ming'iyori, ma king'iyori e kiyo tiyudo ka nitiere alama moro e wang'i, ok ito kiyono ni kiyono omiyo ineno gima chalo kamano. En kiyo ni konyi mondo mi ing'e ni to kuonde mage ma wadhiye maber, kuonde mage ma wadhiye marach. Odiochieng' ma kawuono wachokre kaendi police station ma Kisumu ka wabiro nyiso obila ni wadwaro ni mondo gimiwa arita makende mano e tich maduong' mar obila. Tend ute fwambo ma pacho ka te, chuluru jofwambo, miuru jolendo gi jondiko gi pesa gi kaka owinjore. Jofwambo mawuok e kaunti ma Migori ne ok owe chien. Ne giriwore gi jowetegi mawuok e konde mopogore opogore e piny Kenya e ng'anyo mar kwedo yo ma piny owacho osebedo ka sando godo ute mag fwambo mago ka giwacho ni piny owacho osethiro ratiro mag jofwambo. Lwasi mar tijwa ok ber. Jafwambo kitiyo to ing'e mana bathi ni to tiagas ni dobe maka kata ng'ato luwa, yani ok in free kaka chon. Omiyo wakwayo kabisa sirikal kada kutiyo kada kapo nitgine miwa uru lwasi maber mar tiyo. Kaka ne wayudo constitution marwa ma 2010 onego bed ni miwa freedom mondo kata mana chik mar wawuoyo ka wan gi thuolo. Ok onego bed ni koro ni samoro kwa wuoyo to ng'ato wacho ni wacho gimoro marach kata mana ni ndalo mano kama ni koro ibayowa gi tiagas nikech watimo coverage marwa. Jofwambo e kaunti ma Mombasa ne obago ng'anyo e chuny bomano ka gidwaro piny owacho mondo migi lwasi makare mar fwambo kod keyo. Giseyo obila kuom rakore kodgi e kinde mane gitimo tijegi, ahinya e kinde ng'anyo ma obila osebedo ka rocho ratiro mag jofwambo bura. Hata hapa Mombasa tunajua, tumekuwa tukiyaona. Kwanza jana kuna maafisa ambao walikuwa hapa, walikuwa wanachukua nambari za magari zetu kama waandishi wa habari na wametupiga picha. Hiyo ni njia moja ya vitisho ambavyo tumekuwa tukipokea kama waandishi wa habari. Okinyi ma kawuono nyakora mogejo wang'e chuny boma man Nairobi ne ng'wech ochako. En ng'wech mag jofwambo mar neno ni adieri ratiro margi owinji. Dwaro ma gisebedo ka gidwaro ahinya ratiro margi weche mag fwambo ochopo kare. Mano goting'o weche ma sirkal osebedo ka wacho kaachiel koda ka migepe mopogore opogore. Barua osechopo e migepegi. Bende ibiro winjgi kosoyo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi. Familia mar Stephen Bertrand Munyako mane omi kum mar tho e piny mar Saudi Arabia kuom keny mar omenda gikwayo kony mar omenda eno ni owito oko kum ilano endo. Familia mar Onyango oyango ni nyaka sani koro gisechoko mano omenda maromo milion 11 ma en atamalo 10 kende mar siling milion 150 midwaro gigodo. Gioro kwayo ne jopiny kod piny owacho mondo konygi neno ni Stephen oduok pacho kaendie. Stephen ne okum tho bang' familia mar Abdul Saleh manonego oro kwayo mar loko kum mar higni 5 no manomiye. On the efforts to save Stephen Bertrand Munyako, who we shall call Steve-O in this
statement. The Kenyan citizen who faces execution in Saudi Arabia. Our last briefing was in May this year, and at that presentation, we asked for support from Kenyans to raise a certain amount of money, which the Saudi authorities have demanded, or the family involved in this matter, the family of the victim involved in this matter, has demanded as a condition for the release of Steve. As of now, we have already sent 8 million shillings to the blood money account. Onojene weche mag ohala ni piny owacho koro geto chako chenro mar keyo pi e gwenge gi atamalo 28 kokalo kuom tiyo gi lony manyasani ma dho ngere dendo ni climate smart technologies mondo konye e duoko piny chan mar pi maler e kor gwenge ma pacho kaka ne gilose nyasi mar sidho chenro no motisi ni the village drill hybrid machine e boma ma Kisumo. Kanyo mar agucho menda mar trust fund e sekta mar pi Nicodemus Omwanza olero ni okang' ma kamano en mar neno ni otieki midhiero mar pi ma oganda mathoth osebedo ka kale ahinya te gwenge mopogore ma pacho ka. Chenro ma kama endi ma nyaka sani dhi nyime e pinje 40 ok bi tiyo gi masin mar generator matiyo gi mauta to tiyo mana gi teko mar stima. Tend county ma Kisumo bende osingo mar neno ni giredo tudruok e weche ler kokalo kuom chako kambi manyien e sub counties kaka Seme, Nyakach kod Muhoroni. Liters of diesel fuel to drill one borehole. But with the electric village drill, you can plug it into the wall and you use no petrol to drill a borehole. That's a tremendous savings on fuel cost and a tremendous benefit to the environment to combat climate change. With this kind of technology that we are seeing here, having more boreholes to be drilled in most of these areas that we also target, we look forward to more development to cover the deficits in terms of coverage, which is 28% from the WASREP report. So our primary focus is to ensure that there is sufficient resources that can be there and that can be availed for water in all people in the country. Motika ni weche mag tuke ni Kipchumba Murkomen ogwel kaka jatend migao mar weche tuke lendo mane ochiwo ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto. Murkomen biro kawo kar jatend migao machon Ababu Namwamba. Murkomen nigi tich mar dhi nyime gi timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika mibiro bagi pacho ka higa mar 2027, loso alap ma Talanta Stadium gi mano mar Kasarani, wuoyo gi jokanyo e tuke mag adhula e loso yiero mar riwruok matayo weche mag tuke FKF, gineno ni Kenya otimo maber e tuke mag Olympics machakore ayanga tarik 26 dwe ma wantiere ni. Motelo migao mar weche tuke Murkomen ne omako tend migao mar wuoth. Kata kamano tich mathoth bende koro rite migao mare manyien ponono ni obi opuodhe gi jood bura mamalo. The Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. An korka Murkomen kato kwa moro goro kake Gen Zs nikech kanyo to inyo kabisa ke sports kae wabiro ne sports kae okbedo kabisa kaka kumomie no yiki jaduong dhi kanye sports ke jaduong motiyo kange kaka gima Gen Z dwaro okepango kuomwa kaka Gen Z okaneno ka kanyo ntiere ber moro matin nikech kwa neno Ababu Namwamba kaka no kao weche mag tuke kaka no dhi mbele gi weche mag tuke no aneno ka ntiere project moko mano chako mano aneno youth kane wuok e ground ka dhi mbele, lakini Kipchumba Murkomen aneno okonyalo oken ng'ama nie tuga ahinya.
Bas, kuro dhi mane yue matin kuduogo twachako mbaka mar buch jopiny gi Mheshimiwa Mark Nyamita, jaod bura ma Uriri, gi Mheshimiwa Anthony Oluoch, jaod bura ma Mathare, gi mosebedo katimore pacho kae ndie bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ber kichako chon timo kungo ne kinde retire. Ka kichako chon eka kimedo bedo gi thuolo mar bedo gi omenda makore lach mar kungo. Secure your future through flexible savings with Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily, with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial *303#. NSSF, growing you for good. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Erokamano jo kumketera Ramogi TV kaendi buch jopiny chakore sani. Wantiere ga gi Honorable Mark Nyamita, men jaod bura ma Uriri. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Gi Mheshimiwa Anthony Oluoch, en jaod bura ma Mathare. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Oluoch, abiro chako kodi. Udonje sirikal? Ng'ato penjo no ni position mar party en ang'o. Party chal ka gima opogore. Party ok opogore. Position mar party en gima noland cha. Gima nolandi matiende ni ODM ni e serikal. ODM sani koro ni e collaboration gi serikal mar William Samoei Ruto. Mano e adieri mar wach. Mano matiende ni koro sani koro osiepna Mark Nyamita mane odhi odonje serikal gi dirisa. Koro sani koro wanyamosore. Nyicha otek nikech osiepna mancha wan gode komiti achiel e parliament moro Chambasna. Nanyalime nyaka dala. Netama kaka lime nikech koro kuma nodonje ne thaga. Nokwedo gi kabisa. To osiep baba matek koro gimomiyo noringo we baba oweyo makato weje wuon gi kuong tel kore kolo. Lakini all that starts well that ends well. Aparo ni Mark koro wantiere nyando doke wage. Kamoro chiel. Mark intiere kaka ne jogi okwedi kabisa wach mar donje sirikal. Ni neno wach ni nango. Koro uduto koro donje sirikal. Aparo ni okanyal wacho ni ji odonje sirikal. Kech kalore be gi chiko wuon to dwaro ni bunge obed independent. Mabe gima nyako wachi. Wabunge bedo independent manyiso ni wan watimo gigewa. But aparo ni sani koro gimosiepna wacho en adieri ni gik manyoche gitime mudho koro ginyalo timo sani godichieng'. Wan wachako timo gi godichieng'.
ing'eni wacho ni adieri ok tow. Inyalo kwedi, inyalo goyi, inyalo lawi, to adieri ok tow. Wambe ndalo cha ok ni wawuok e chama. Ne gina political statement maneno ka ji make around us ni wawuok e chama. Wando ko wuok e chama. Gima no atimo en mana ni no wacho niya, kane wakoso donje, ka jakom nokoso yudo telo, to jowa be dwaro, kech gimbe gigolo usuru, jowa be dwaro gik moko. To kane wadhi wuoyo gi sirikal mondo otimnwa gik moko. So that engagement man watimo ndalo cha, ka koro jowa gi be sani koro biro. Taparo ni koro sani koro wariwore together mondo ji sudo mbele. Lakini wamor ni gima nwaneno chon ka wabedo piny. Oluoch gini noidho lu yien to ok ne. Sani koro wanene together. Koro wasuda kamoro achiel. But ing'eyo Trevor, nitiere gimoro ma iwachoga ni the whip has been applied. Mheshimiwa Mark Nyamita gi jowetege nong'eyo very well position mane wantie. Nwane situation machal bila ni finance bill last year. And we all take wakao direction kuom chama. Tickets waduto gi kombe mwantiere godogi gin kombe momiwa because of chama. Seche mwabiro ga wasign ga gimoro miluongo ni code of conduct. O include support chama e yore duto te, including seche ma whip obedo applied. Inyalo bedo gi position mamari, but this is a time old tradition. Ni whip kobedo applied, emomiyo wan gi whip. Nitie tije. Inyalo yie gi gima whip no wacho, nikech whip take instructions from chama, ni on this position, unyalo vote kakudwaro. On this one, the whip obedo applied. Now, the whip no bedo applied on many instances on issues including collaboration gi bedo achiel gi serikal masecheka. So seche ma koro Mark Musiepna ni wacho ni gimane gibedo piny ni ne gineno kwan kore wachunge wi stool kore kwaneno. Aparo ni the simple way to look at it en ni sa gi gik mane gitimogi were inappropriate. Even if there was need to konyo jaluo. Wane chama no because Raila Amolo Odinga etachwa ementa marwa ene the beacon mar compass marwa kaka piny luo. Seche midwaro neno gimoro kibed piny moloyo compass to ino nogo ni in nibiro kogambadi. Koro in midwaro neno mbele moloyo compass nono nwa to miso ani bas meli koro chom ka nikech yamo e ang'ome koro sani saber. It is not saber. The thing in here, number one, circumstances, yeah, require you change with changing times. And when those changes come, Gibiro and as the people ma are faithful party adherents, irrespective of you can argue, it is the same government, it is the same nini circumstances change. And this is also gimachielo madwa wacho ipenja ni wadonje serikal. The thing en ni kisomo katiba at article 1. Executive power, including that government, oken mar William Samoei Ruto, en a trustee for the time being. Emomiyo ni neno Gen Zs kano wuok, Gen Z no reclaim gimane gineno ni dhi marach on their sovereign power. The executive article wachogani all executive power belongs to the people collectively and can only be donated. Legislative power makata mineno marwani onyalo bedo recalled, including the power mar levying taxes. Same to judicial power. Emomiyo joka kano bire bunge mawaluongo gi Gen Z gi mato poda chung kod nyithindo ka, because conversation mawabedo godo mwan godo sanini would not be happening debe we ni Gen Z. Joka no biro literally more reclaim the sovereign power mamargi cha kuom gik mane gineno kadhi marach. So seche mwawacho ni serikand ni onge serikal manolosi miluongo ni serikal mar Ruto, en serikand jopiny. So kadipo ni appointments obedo made in a serikal ma circumstances will change, but any serikal jopiny ma trust teacher hold for the time being. Makine no kagima jo ODM gisani koro
keyo e ng'anyo mar Gen Z nikech winjo ka Anthony Oluoch wacho ni ndalo mane odhi e cha nok sa maber sani to koro bet ber. Gini otamo jowa gi winjo. Anthony Oluoch wacho maber. Sirikal ma executive ok en gir Ruto mamare ma en gi mfuko. Wan kano wadhi wuoyo gi Ruto. Be aparo ni it is against the law kata code of conduct ma wacho no. Ka wan executive, ka wan e judiciary, legislature, to wa oversight executive. PSS biro irwa e committee. To wa wuoyo kodgi. Ministers biro irwa e committee. Wa wuoyo kodgi. Wajumbe gi wuok ma wadhi e office PS. Ma wadhi e office minister. Kinyalo follow through gik mwayalo mamantiere budget. Gigi no nego bed notimore kama Oluoch nyalo wuok dhi e office cha. Pogruok mar mjumbe mawuok e dhi e office PS. Pogruok mar mjumbe mawuok madhi e office minister. Onge gi mjumbe mawuok madhi ir president. Kich president e jatend executive no. Wan kan wadhi wuoyo gi Ruto, no wadhi wuoyo kode kaka president, ok kaka jo UDA. Koro mae pogruok mane osebedo kopogowa gi owetewa gi. Ni nikech gin koneni. Ok winj ka sani endi, and which quote by the way. Kaka to Oluoch mosiepna, wacho ni oluor mosa e barabara. Ni nikech konene to jok moko dhi paro. Manyiso ni ng'amo yier koro suspend paro mamare. Poka winjo kama pati wacho ni Wipo wacho nango ni koro kiromo gi ng'acha cha nikech nyamoso minister. To koro kiki igine kamano. Lakini man to koro wasekalo. Aparo ni kwa wuoye wach masane. Ni penjo ni to jo ODM gi oke ng'anyo mar Gen Z. Anto kipenja an gima dona ng'i. Aparo ni Gen Z omiyo wa jotelo duto te chakre gi ker kaduogo nyaka wan wajumbe. Wa realize gik moko mang'eny. Achiel kuomgi en ni kati bed gi numbers e ot kuma wago e kura cha. Mano gima lich ahinya. Ka ok iwinjo wach mar japiny. Japiny owacho ni ka ok iwinjo wachna tabiro ni. Sirikal mane Ruto noloso mokwongo. Adieri man kende embe nolose gi jogo manoringo go manogone kura. To aparo ni macha notimo marach. Nikech ka noseyiere koro nowere bedo jatend UDA. Nowere bedo jatend Kenya Kwanza. Nobedo ker mar Kenya. Maka noloso jok makonye tich to ningo yud ji koa kuonde kona mag Kenya duto te. To mae mane jo Kenya collectively obedo godo mowacho ni hapana. Okinyal wacho ni kubedo salemo te wacho ni jogi manyogo ni campaign. Sama igolo usuru to jo Kenya te mondo gol. Kwa golo usuru to wambe jowa moko be nyaka bed ang'o. Omiyo kata sani kako seloso ang'eyo ni wan kako ganda wayudo jowa moko matis. Kendo wagoero kama na nyane ker kuom chuny mobedo godo mar miyo kaka kom maduong' machamo kom mar Mbadi e treasury. Mar miyo kom kaka mar Wandai momiye mar energy. Mago kombe madongo. To kendo kombe go koro wan nyaka wami jogi support. Kech ngeni omi Mbadi kom sama Kenya koro gope ni malo. Sama sani koro idwaro ushuru mondo chul mondo gowi chodhi. Omi Wandai kom mar energy kom maduong' ahinya. Sama jaluo stima onge gode mier moromo. To miye ministry mabende affect the actual cost of living. Koro keto jodiem osewacho ne un gi mikakati munyalo konyowa gode cost of living. To koro sani warewo pachwa to warewo gi mar joka. To wanyiso jo Kenya adieri. Koro ki criticize to mona kan giko. Koro anamor ni sani endi anyalo wuok sani. Kata kaka kiny. Kariera ka dhi town kama. Ka winjo ka thuolo moro ne nitie status ka anyalo kawo kanya nyisa ne wuod Sugoin to Onjelo idhi nade kanyo. Tanyalo luwo kama amosri gi ji. Kata luwo treasury kanya fuane Mbadi amadho chae kanyo. Taduoga achamo lunch ka Wandai. Tadonje bunge mos. But most importantly niya, koro miyo wa thuolo makidonjo ofis sirikal, ti discuss kaka ja Kenya, i discuss kaka ng'ama chulo usuru, i discuss kaka ng'ama bende nigi stake e Kenya masani. Yeah. To ODM to poko formally wacho niya ni wan kaka kweth mar ODM wawuok watimore nade. Wadhi nikech jok moyier sani
modhi e sirikal ma koro miwa nominees. John Mbadi bidhi chuno ne nyaka resign kaka chairman mar ODM. Wanda idhi resign kaka minority leader to gi secretary mar political affairs. Oparanya gi Joe bro resign kaka deputy party leaders mag chama. Mano chik kaka en. Manyiso ni koro kagi wuok, koro kacha gimbe kagi dhi, kik gidhi ni wan jo ODM. Gidhi kacha ni mondo koro gitine jo Kenya. Gidhi tiyo ne jo Mount Kenya, gidhi tiyo ne jo Rift Valley ma jo UDA, gidhi tiyo ne Wakamba mantiere e Wiper, gidhi tiyo ne jo Kenya in general. To wan wadong' e bunge ka koro wawuoyo kodgi, to koro kwa wuoyo kata kwa miyo gi support, to wamiyo gi support maonge luor. Okay, ntiere gima nuwacho mbele ka endi Anthony kapok abiro iri ka endi. Wewe winjane ni nuwacho nang'o mbele ka nikech gigi koro chapo jopiny. Winjane ni giwacho nang'o kapok kawuono notimore. We are now considering the finance bill after it was rejected, after it was sent back to Parliament. We have supplementary 2 in which a huge amount of the money, I'm not happy with what has been cut, it could have been more, but at least now 178 billion in terms of money that would have gone to wastage, to traveling, to offices that we don't need. If the Gen Zs had not gone to be the streets, we would not be here. I myself am a product of the streets. I have one leg myself that was shot in Maandamano of 2017. Baba while you were away when he came. I have teeth that are not mine, that are artificial teeth. I am a product of the streets. So by all means, Gen Zs must go back to the streets whenever it is they find an illegality and to demand under Article 37 that things must be done properly. What the Gen Zs spoke to was not necessarily an opportunity for so-and-so to be appointed. They spoke about good governance. They spoke about corruption. They spoke about equitable use of their tax money, equal opportunity. And so what we should be looking and demanding from these young men and women, and I call them young because the two that I have spoken to are youthful. They may not be Gen Zs, but they are useful. But what is being demanded of them, whether by Gen Zs or Alpha or X like myself or the baby boomers, is that they occupy those positions knowing that there is a requirement that they exercise good governance, that they respect the Constitution and know that under Article 76 of the Constitution, those offices are given by way of a public trust, and they need to do it in a manner that dignifies and give respect to the people that elected them. Would have been happier if we would have entered this step after the issues of compensations have been addressed, those who had been abducted, cases withdrawn. I myself was a victim of the Finance 2023 Maandamano. It is only today, and after appearances in court and numerous presentations representing myself, arguing that under Section 77 of the Penal Code, that provision of law that I was charged with for incitement and whatever it is under Maandamano was unconstitutional. So today that case of mine was withdrawn. I am still insisting that even as we have taken this step, we must not lose sight of the ball. There are people who's lost lives. We must require accountability from our police forces. We must require accountability for those who still have property and other things that were lost. More importantly, we must ensure that the rights under the Constitution, under Article 37, must always be protected and not be met by water canisters, bullets. Nataka kutoa hii kasumba ya kuwa watu wa ODM wameingizwa kwa serikali kwa sababu kila wakati tukiangalia watu kwa misingi ya siasa tunapoteza mwelekeo. Wale ambao wamepata nafasi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Na wamepata Wakenya kutoka pande nyingine ya nchi. So sisi ni kumshukuru rais kwa kusikiza maoni ya Wakenya. But the naysayers who are feeling that maybe some people have betrayed them, I do not think that the issues that were being pursued by all of us as leaders and as a nation, they do not stop here. Wacha kano kodi Anthony, wacha gima ber maler ni mokuongo gima Gen Zs ne dwaro nogidwar ni mondo miji kombe. Mar ariyo wacho ni daber to de miji kombe ka ji osechul jomo hinyore joma no maki osegony te to biji pok otimore. Undhogo jopiny. Gidogi ni wuon. Nikech gik miwacho pok otimore. Kiwinja maber kawacho en ka paraphrase gi dholuo.
Gen Z's, broadly speaking, number chiel, negin issues ma finance bill was the trigger. The gik mane nitiere gin larger issues mag governance. Mano is one of the issues mana address ka. Emomiyo kata kane finance bill osewe ni winjo ka pod gimedo wacho ni pod wadwaro biro Occupy State House, pod wadwa biro e maandamano. It is because ni trigger cha no kelo adhola kata gimoro bor moro mane chiek. Yeah? So that is one of the issues mana wacho kanyo. Number 2 gimana wacho ni issues mane giwacho go gin a continuing dialogue. Gin gik moko mokwa biwacho ni nekech koro step ni poko timore koro wawe yueyo. Serikal biro bedo to ni no dhi bedo kata ne wayiego kata ne bed ni oko bed appointed. Ni nyalo ket Trevor, ni nyalo ket Nyamita, ni nyalo ket ng'amachielo. But gimane Gen Z's wacho, apart from the fact ni jok mani nitiere gi kwano gik moko kanyo. Giwacho jok ma display opulence. Iketo wago shuru ka, iketo wagi ngima matek, to waneno ka jomoko to nyiso bedo ni gidhi maber gi pesa wani. Negi kwano a number of people madhi Harambee use church platforms. So conversations gin gik ma nyaka pende pod watim. Issues mag gik mane Gen Z's wacho about lives mobedo lost. Mago aparo ni president no address. Okonyal bedo ni no address gi conclusively kaka ng'ato nyalo dwaro. Ana wuon dahero ni gigi tim before gigi wabed into this arrangement makoro nitieni. But the fact of the matter is issues mag compensation go ok nyak chakore sani to tiek gi kiny. Number 1 gi require budget makoro sani odhi supplementary nyako chako be to another step before even government nyalo yao exchequer. So president number 1 aparo ni nolando ni cases manitiere te obed terminated. Anna winjo kenda, so that is one of the issues mana winjo kata na our Azimio partners. Kane wacho, gimomi ok gipar ni ginyalo donjo. Ginyalo consider later, but they cannot do. A winjo ka James Agri Bobo Rengo, bendene wacho ni ma would be a betrayal. Kawa donjo wa dance graves magjogi. So partly gini obedo addressed to an ongoing conversation. Wawinjire ni maybe okonya bed addressed kaka intervedo ware, but we must move. We must create progress. Yeah. The other thing, we must have a continuing conversation on kaka wadwaro govern ourselves kakoro oaka. Kakoro oaka. John Badi clip moro na winje Citizen kana ntiere waiting room kucho. Kana ntiere e bunge kana wa argue the finance bill. Opio Wandai. The expectations of Kenyans are very high, not only mag Gen Z's, kaluwore gi some of the things makoro not imoreni. O mention watch in the energy sector. In the energy sector, the sticking issue manokelo problem in 2023 was fuel cost. Fuel cost affect the cost of every product in the market majidiginene, or affect the cost of transport, or affect the cost of manufacturing. Sanikoro okao Opio Wandai oket in that docket. Meaning that there is a very, very onerous task maintire godo. What we expect, any some of the things mane wa extol, mane wa wacho ni ought to be done when you're in such an office, we expect to be done. Okay. Number 2, there will be a lot of need to keep listening to the pulse of the nation, to listen to the people. Ana wuon nadwa suggesting we must even change our own standing orders so that public participation obed public participation mawanyalo keto committee obed on X platform. One gi standing orders, some of which are very archaic. I should be able to contribute to parliamentary needs without even physically being there if there is a necessity to do that. So that we must always keep in touch. And now actually we almost lost the mandate Manomi Wagiji, and in other democracies, Parliament would have had to go to another election. France, not the election very recently. The United Kingdom, not the election very recently. And we must keep all these things in mind, including finance Kamakoro Katieko, finance docket ma omi John Badi. I have a lot of problem myself
on how the budget making process, including even the supplementary kakokele, budget process and mar Parliament, the National Assembly, pursuant to Article 95, Kingiye Code Article 114. Okay. So the government nyalo make recommendation, but we must not act as rubber stamps. Yeah. Sani kolo supplementary man okelni, ibro yudo ni 95% of it, okele tingisi ni mae gima serikal no wacho. So where is the opportunity mar winjo chiko it kendo respond to the public in terms of gik Tok mane gima jopiny yuago nyamita nikech ka koro ute wuoyo dhok achiel gi sirikal, ng'ano mabiro keto sirikal tesri? Ada wacho gimoro matin, Trevor. Kendo kowuoyo ka wawuo kaka joluo mokwongo. Be gino wan e Ramogi ka. My friend Anthony Oluoch, to gi waduto, wabed honest to ourselves. Wasegore kwa manyo mondo wadonje sirikal. Oluoch, an koganda wa osegombo donje sirikal. Ka nafas no yudore, ji odonjo te, kata gien gi yienda mbewa. Ka wasedonjo gi yie kuno, i make change ka in gi oko kuno. Mar ariyo, history be kono gimoro achiel ka. Kaka oganda luo, nwagore gi Moi, to ndalo Moi mano oganda luo, no jaluo ne ntiere sirikal maber. Ne wan gi ministers, Dalmas gi ne ni kanyo, ne ntiere ji mang'eny, ndalo go mane wan gi the highest number of members mane ntiere e sirikal. Ka wagolo Moi, higni 20, jok moko kao telo ni. Magi adieri ma koro wanyisi sa jowa straight up. Jok mokao telo gi osedhiro jowa oko, mok wayudo kaka wanyalo yweyo. Koro katigo koko kucho, tidenyo, jodala ubodenyo, giminyalo timo onge. Egin wan mbele lweny. Kij nyithindo odenyo. The advantages mane wan godo kaka oganda, ndalo machon, and Oluoch belongs to that generation. Mane wacho ni kan manyo ng'ama riek motimo engineering, ne en jaluo. Mane manyo daktari, ne en jaluo. Sani ok en adieri. Sani kata Oria ose lowa, dhoudi moko ose lowa. Omiya nyiso jowa, wawere gi kisungu mang'eny mokwongo. Wasebedo kwa gombo mondo wayud thuolo modonjo go e sirikal. Onjelo ni koyie mondo rwakwa mondo wadonje e sirikal. Nomiyo wa Chief of Defense Forces, Hai Marach Nyasaye okawe. Sani omiyo wa chunya gulu mar pesa, omiyo wa energy. Aneno kata ka jowa moko e lweny kacha be nochako med gik moko matindo tindo. Sani koro wadonje gini mondo wadonj wate. Kendo wasom gik ma jok moko be timo. Tabu ma kijana ma Kisumu nigo, miwinji wacho ni, ema ja Mombasa nigo, ema ja Nyeri be nitiere godo. Kijana ma Nyeri pod onge tich mana kaka ma ja Migori nitiere. To jokoni nyaka wasom kaka gimbe gitimo. Sani ang'o ma gin gitimo? Kanyo olendi. Gin gidhiro mana mokwongo, ok ni gimbe ok gi care for justice. Ok ni gimbe nok gidhi e ng'anyo ma gige gi okethore. Ok ni gimbe gionge Gen Zs. To kanye ipango gini, tiwinjo ka giwacho ni hapana, sama iloso gino ero, wanodwaro nafas magwa. Kuongo miwa nafas magwa, nikech ging'eyo niya, ikuongo ikawo minyalo yudi ibedgo. Koro discuss ka ine iot. To wanto, jowa moko pod dwa nyiso oganda. E gina na disagree kata gi Orengo. Ko wacho ni gino kik udonje, wariti. Koro kik wadonje mondo watim ang'o. Kik wadonje mondo watim ang'o oko koni. Ka ji osedonjo, sama un e iye kacha, paro maber koro inyalo golo ka in e yot. Omiya na nyiso, wawacho kata goloch, to gi wajumbe wa, to gi jotendwa duto matelo. Kik ng'ato bed gi wich kuot. Ka sirikal oyawonwa dhot. An awuon, ma an kani, anyalo nyisi. An kana adhiya naduong'o mana dirisa matin. The truth is, antiere gi gik mosetimore constituency na. Nikech dhi mana dhi. Nikech lobbying ok en kwecho, en lobbying. To chik to wacho ni jite onego bed ni yudo gik moko maromre. Ok, ema nyisi niya, mano to chik kaka wacho, but the truth of the matter en niya, resources pok nobedo ga moromo ji. Kata di wacho ni ipoge ok onyal bedo equitably distributed. To lobbying a Commonwealth Parliament is a common thing. In fact, nitiere ga gimoro kata budget making cycles in parliaments mag Commonwealth, iluonge ga ni pork barrel. Kantiere jok mantiere committee kata mar energy sama gi negotiate, to giketo projects ma mag gi, mabe timore kuonde ma gitimore nade.
Kichoora kaendi, part of my representation role, and my kama pogora gichi. Representation role nyisa niya, nyaka bed kama yangi chiemo no. Katiba poknotiyo 100%. Pokotiyo 100%. Resources mag Kenya tin. Sama gibiro kodhi opoka cha, ka uonge ng'atu, kaka sani koro wan gi mbadi. Bedo mbadi kacha, nyalo bedo na mayot kadhi anyise ni barabara ma Muhoro, Masara kadhi Meoro. Nikech onyalo relate go. Opogore ka in ng'ato dhi opimo ni barabara ng'at moa tung piny moro machielo. To kata ka ni ipogo gik moko, to nyalo wacho ni jodalawa timuru kama. Nikech adieri Trevor, 20 years, actually over 20 years, majowa osebedo marginalized. Uwi mineno wagoyo cha, en each one. Taparo ni finally when I watch gik mokareo. Gik mokareo momiyo jowagi goko koka. Ma taparo ni go bed addressed. Ng'amo dhier mane gweng' odong' ka nigi geno gik mokadi areo. Somo e gini yudo ka janyuol nyalo uso gik moko te. Mogo arambe mokwechi mondo nyathino dhi skul. Mar ariyo maduong' ne ng'ama jadhier man piny kacha mok nyal en health. To mano be important kata ne an kata in. Itiyo all media ka tidwa ni nyithindi odhi skul, tibiro ni mondo ibed gi health. Wach education ni kanyo chendo ma jo university koro university is becoming ok bed affordable. To manyiso ni ng'amo dhier cha neno ka gima koro drizo otimnade. Odin ne kama no nyalo donjogo, manyalo konyo future. Wach health ni kane biro makoro ji okong'eyo ni nyalo dhi yudo thieth machal nade. Kanyo odine gi koni endi. Sani ka koro wan kacha to koro jowa ben pie kacha. Gikawa ideas gi to gimiyo ker. To ker ba paro ni koro senyiso ni onyalo winjo. Omiyo ananyiso bana jowa niya. Kisungu mang'eny wawerego wawere wich kuot. Wadonje gini, wakaw tich kamarwa, wager Kenya, wager thurwa. Alright. Oluoch koro ka koro wadhi ka tiko nikech sa koro mayo wawang'wa. Azimio wach ne koro rum. Nikech tire jo ugo moko mowinjo ka wacho ni ok giyie gi wach mar ji ODM donje sirikal. Azimio wasedhi godo koro aparo ni election cycles ariyo in different names. Gin joma wasewuotho godo kendo ok wakaw for granted the assistance and the collectivity ma gisechiwo, especially our colleagues ma jo atolgi. And gisechung kod baba in elections ariyo ma very crucial magikelo a very big vote basket. Constituencies machal kaka mara kamantie, a lot of the vote mawayudo okiyud because of ni necessarily di Jaluo emang'eny. Jaluo number 3 in that constituency. Baba nyinge play a very big role. And Madari Osebedo support base bad Baba, but the Kamba vote Bedi Osebedo, one key crucial cog momiyo wayudo komcha. But safar kasafar nigi kama ikauti chope coalitions ji loso mar mondo ji odonje serikal mar ji okaw godo telo. Aparo ni nen gombo marwa, and I believe kata mar jatendwa mar mondo mine wadonj ka. Body language an kasomo kata mar coalition partners magwagi giwacho the same thing. En mana ni koro mondo ng'ato bed bold. Awinjo kosiepa manyamita wawacho ni wawe bedo gi luoro. Koro jogo to luoro no nodonjo kuomgi ni nyithiwa majenzizgi biro lawogi, biro mosogi. Maluoro no nomiyo ging'wony ni oyo kuongo dhi utim compensations utim ma then wuoyo no koro gole ni ok en wuoyo gi Ruto, en wuoyo mar jopiny kate. Gini ne wuok ringo to ne chopo kama koro a decision nyaka bed made. To ka koro ne ok ginyal bedo bold enough mar mondo gi make that step, chuno wa ni ka e kama wuoth marwa. And I'm afraid to say so. To mbele kabe you never know. Jok manie coalition achiel sani maybe chieng' moro chak nitiere in another different coalition. But kipenja aparo ni this is the end of the road marwa mar kind jowa gi jo Azimio. Wuotho gik sani. Kuom sani. Okay. Siasa to kong'e. To koro nyamita wachaka duogi ane kendo ni koro sani endi kaka jo od bura. Bunyalo kata keto sirikal tesre koso koro jopiny be koro wawe nikech koro od bura gi sirikal mamalo koro chalre. No, anaparo ni sirikal pod waketa keta tesre nikech be jopiny osekonwa niya kao kwa sirikal ok otimo gima japiny dwaro to onge ng'ama safe.
Style mancha neno ka jiorengo godo od bura kacha osenyiso ni onge ngama safe. Kendo be nyocho komata katego yes katego no e od bura cha. Koro manyiso ni kwa dok kacha to mano realization maparo ni kata kaka no dok e bunge ni osedonje pachiji. Osenyiso ni ki ka soria ahinya ni nine tok sirikal mokida winjo wach japiny. Tini ka soria kata ni parliament sani kane ji confidence mar ja Kenya no rumo gi parliament. Oko wacho ni ntiere nus jok moko mano wawacho ka. Opiyo Wandayi ma leader mar minority nyocho pimonwa. En mokwongo kane ji omuko kodonjo e parliament, office mano kwong lawe ng'ato 1 hour, ne en mar Opiyo Wandayi. Kech office ni gie kona gi kuma ne jogi nodonjo go. To Opiyo Wandayi, you can imagine en mano lead the no troop. To joka kane odonjo ne gin gi ich wang' gi parliament as an institution. Kata staff ma parliament ne ok gin safe. So the only thing makoro wan waseyudo ni mondo mi wabed safe gi japiny. Kata obed ni support sirikal kod ok support sirikal, kuongi winj wach japiny. Nikech kata jok manyogo yes finance bill. President bodho yudo ka japiny koro wach ne pek mowere gi wach bill no. Koro naparo ni tijwa mwadhi timo e bunge to nyaka bedi. E wach mar Azimio, an be kora wacha adieri. Azimio orumo. Azimio wach ni. Wawere gi wach Azimio. Waweyo ginene kamano mondo waik jowa gi e pachgi jochake kore chon. Wach Azimio setimore nade orumo. Kata kopo no bro bede partnership moro gi jowa ma wan gi Azimio. To bro bede gari machielo. Yeah. Mopogore gi Azimio. Ingeni ki idho gari kidhi go Mombasa. Waidho gari mokwongo ochopo kodwa Nakuru ogo kor. Moro ni ogo kodwa kor Nairobi. Moro ni ogo kodwa kor Mlolongo. Nyaka kori manyi gari manya chopo Mombasa ka Mombasa destination mari. Koro kinya wuondri nango ni podwa da kongo gari ni. Koro wanyiso nomera driver no to ne ber gari noti. Koro gol driver gol tan boicha kama jok moko ka endi to chalni ne otingo mzigo mapek gin timo egi kan kech nyaka wakungo timango wakungo chop wuoth kumodo mondo timana. Koro nang'eyo ni kata kopo no bro riwore kata gi jowa ma ne atol jok moko mane wariwore godo gi. To bro bedo e gari machielo mopogore gi. Aparo ni wach no to bera. Kaka iloro kech jopiny mabe. Wach no to bera to siepna ni bende anyaga kinye kech no siepna. Seche ma wawacho ni wan kech ngeni nitiere wan moro ma ber ka walero ni wan mane. Kech aparo ni nitiere ng'wech moro ma nyamira loseringo ma ka ng'iyo oboke moro manondiki ne gindiko ka giwacho ni wan wadizon ng'ato miluongo ni Mak Nyamita. Nyak Mamita watieko godo safar gik motimo go timo kaka en. Koro seche mowacho ni wuodhwa gi Azimio ni wan akia ni wan no en wan mar kech kaluwore gi chama manomiyo tiko nosekwede mowacho ni kaluwore gi wuodhi gi gik mitimogi wuodhwa kindwa kodi wago e tong'. Koro kuongi luoke kanyo mondo iduoge wan ni koro seche miwuoyo ni wan tiwuoyo gi wan kanise dhi ka ni ja Catholic tikuongi idhi kacha ni wacho na akwedo richo na ingeni jo roho mano wacho ni adhi e Catholic. Koro osebire Catholic. Kendo koro gisebire Catholic to gidonje od Father direct. Omiyo loch kati ning'eni gima ne Sifuna nondiko cha macha ne mbaka. Chal mana gima ne Sifuna ondiko nyoro. Koro ing'eni ndiko mar Sifuna koro wan wakawe aka ng'ama ndiko. Nikech macha no ondiko gimong'e ni onge. Kata nyoro. Mande communicate. To donge manyiso to dong nyoro nyondiko. Ni onge jowa madhi koni, jowa madhi kaka individuals. Gima no ndiko cha is contrary kawuono. Nyoche gi macha bende gi ndiko nango ni wan wa dissociate gi Nyamita nikech owuoyo gi jo sirikal. Sani gi wuoyo gi sirikal. Koro wapog siasa gi facts. Wapog siasa to gi facts. Deka seconds moko ma 30 ng'ato Anthony Locha dhi chako kodi. Jopiny ma chunygi go kibaji jo ODM motegno makoni to girwa ni koro kethore koso watim nango. Di wach ne gi nango. An anyalo wacho kama ni kama wasaye emarach kama wadhiye ni e lwetwa. Wanyalo decide kaka wadwa ni mondo bedi to wan gi thuolo mar mondo mi walos future marwa ma kaka Kenya.
aparo ni wantiere e gimoro miluongo ni unprecedented times to miwa the opportunity gi window moro mathin. Koro jowa manyalo paro ni kamwadhieni orach mapod gito, akwayo ni mondo gijiw jakom osebedo kotayowa kaka joluo e higni mang'eny, tanyalo kwano ni e higni go tin margi kata onge kama jakom osekawo jaluo to so e bur koneno no so e bur. Koro aparo ni wabed gi chir ni party leader marwa means well, kamo kaowa nyaka beno bedo piny par ni mae ng'amo setemo kagore katemo bedo president, and in spite of tagruok no dwa bedo president every time, podo paro jaluo sani do wuoka to dhi e EU, but owacho ni we abede chien aparo oganda luo nadwa weyo oganda luo kanye. Mark Ananda mana wacho ni of course gima jakom otimo en gima duong'. Embo beda statesman wacho ni onge tiende mondo ji opogre, ji obede mesa achiel mondo ji oriwre. And aparo ni mano is the right step. Okay. Wan ne kaka oganda. Tada mana nyiso jowa ma josiasa ni sani be koro kaka siasa ni olokore. Gima neno ka dhi bedo mbele ka. Wach moro ni ng'ato biro rito mondo ting' bade ahinya cha. Onge mako bat. Idhi ketho gini wa. Eba koni niya sani tiji magolio oko. Omiyo Ananda mana wacho niya wariwre jowa moyudo kombe. Gitem mondo kik ginjawa, gilos nyingwa, gimedi yawo dhoudi ni oganda wa mamoko mondo bodonji. To gimoro amora ma giyudo be gikowo thurwa mondo wambende watingre malo. Koro wacho ni nikech wach mar ginene kama tiji madhi goli oko, koro wacho ne ji te gimana wacho ga pile kachakore kata gian ng'ama ok otiyo bro mana dhi dala. Okay, erokamano ahinya Mheshimiwa Mark Nyamita, jaod bura ma Uriri, gi Mheshimiwa Anthony Oluoch, jaod bura ma Mathare, kuom miyo wasechiwe go mbaka mar buch jopiny kama yamo loko, lakini un kaka jopiny ung'eyo kuma udwaro nudhiye. Mana kaka wachno kumwae marach, kumwadhiye to nie lwetu. Ok kamano, mane kama wewe chenro moro mar buch jopiny gi oimore, an kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandeng'o Panga, Jonyakachi Ndendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Unindo maber jokama. Now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer term period.